ayanga jwang yo mar bero sekta mar niang' obedo twak mano mipek e kinde chokruok mar ramo mar Lake Region Economic Block mokelo counties 14 kod joket mwandu mopogore madhi nyime county ma Migori. Reporter marwa Migori Jojuma miyo walere wi kaka odiochieng' mokwongo mar LREB obedo kod lalruok manotimore. Romono mar Lake Region Economic Block kata LREB ma okelo kamoro achiel counties 14 magin jokanyo mar riwruogni koro chakore ayanga e county ma Migori. Romoni ne oyaw ayanga midhiambo ma kawuono kod jakom mar riwruogni Peter Nyang'nyong'o mabende en gavana ma Kisumu County. Midhiero mokwako sekta no mar niang' kod yo ma inyalo bergo sekta ni mar niang' ne obedo twak mokwongo e kinde romoni. Because we are capable of producing enough sugar, even the 300,000 tons that we always import because we think it's a deficit, can be produced locally. Look at soya in the 1980s, like was rightly said, that today is a sad story. It's like sugarcane came to make our people poor, and it should not be like that. The private millers are actually doing very well. The private millers are currently producing up to 700,000 tons of sugar. Governors mawuok e counties go mabende koro ipure niang' ma oting'o Kisumu, Homa Bay, Busia, Kisii, Migori kaachiel kod mamoko ne obedo kod thuolo mar golo pachgi e midhiero mokwako sekta ni mar niang' kaachiel kod yo ma inyalo tiek go midhiero gi. Poor road network that they allege is stopping them from harvesting sugarcane in time. The issue of importation of sugar be done by a publicly owned company, maybe a state corporation. Sukari manengo ne yot mawuok e pinje maoko onge mag chike makare mata sekta ni mar niang'. Kuo mar niang' mibadhi gin moko midhiergo mabeta yangore ne manyaka sani thiro sekta ni mar niang'. But actually in the final analysis, the importation of sugar should be discouraged altogether, because it happened that the 56 registered sugar importing companies are the ones really interested in us not being self-sufficient in sugar, because they have a vested interest. This problem took the turn from bad to worse when politics became commercialized. We would like the industry to be regulated. There's a lot of sabotage in the sugar industry. So when we regulate that industry, there's a lot that can be achieved. Governors bende ne obedo kod paro mopogore opogore e wach mar keto kembego mag piny owacho e lwet ji giwegi. It is quite clear that government had proved itself to be a very inefficient doing business. Government should get out of producing sugar, of owning factories and so on. And these factories should be leased to private firms. Prof, I don't want to challenge you, but China government does business. If you see all successful companies in China, they are government owned. Ote maduong' mabende wuok e twakni ka otende kod sekta no mar niang' en ber ka piny owacho to ahinya governors, jopurgo mag niang' kod oganda mamoko riwore kamoro achiel mar bero sekta ni mar niang'. Jojuma, Ramogi TV, Migori.